ga e gigo modwa timo kata ka nitie a county function to obrief the MPs. Waromo ga kata Nairobi ka governor obiro, waromo luongo wajumbe go te, wabedo piny, including an mogwel maonge constituency. Waromo kode. And mano be gima neno kotimo to bende gi MCS mawango. But nyaka waduogo wawach ni siasa to en interest. Ka ji otieko election, any politician focus election mabiro. Kakitime emopogore. To onge thuolo ma ng'ato nyalo wacho ni nyalo tamo ng'ato dhi kamoro. Kuonde go te gin domain mar the politicians. En kata si ne nyalo nyiso ng'ato ni abiro kari kanya bro timo kama. To samoro be ok en intentions marach, but kiloso siep kaka Mheshimiwa Masaro oseluonga ga Harambee kare. Pok ayudo thuolo nikech osebedo ka oluwore gi tije na mamoko. But siasa en interest to gima wanyiso jowa ne siasa be korumo. Ng'ato nowacho na ni the next election I win kendo from the start of Ma. En mana ni okwadwa ni gibed activities mag tich, mag limbe, mag timo gik makonyo jothurwa to sa campaign to pogore, poko chopo. But siasa en interest. Kineno ka ng'acha ok sab interest ni, to kinyal tueri kode, idhi kama chielo ma interest ni timo ng'owa, digo mbele, nikech en gimoro achiel milaro. Erokamano ahinya, mano paro mantiere kar kanyo. Ang'eni Mheshimiwa Boaz Kiri nitiere koda